jogieki en achiel kuom jopuonj madonge media kae, en achiel kuom jogeko mondiko ji mathoth, en achiel kuom jogeko ma sasa moluong nyinge weche giki mag fwambo to kod keyo tiling thi ichiko it nikech en nying machiegni ong'e gi ng'ata. Director CEO mar Ndalo FM migosi Seth Olo Mbaka kosenega wache kaka nowache gande twak mari mar kuku mar wach nyinga en harnotino Lolwe TV gini en maro nyiso siepni mono nyiso siepne ne migosi Seth Olo Mbaka wendo wakawuono ne chendo mari mar kuku mar wach ago mbaka weche mathoth ahinya weche mag fwambo to kod keyo fwambo makawuono ne fwambo mandalo gi kachiel to kod ka gi jogi ko bende mosekale lwete sigande angkar kanye ma jofwambo ok yude maber kochopoche giki mag yiero to gi kar kanye ma jofwambo yude maber monego bedi tingo ng'ut sadgi malo nikech tich maler magitiyo machiegni an Haron Otieno telede nadi Anti makare Aaron. Yes. Achiel kuom gik matek ahinya en dayo dho jafwambo kod keyo kendo dayo dho jatendi. Machiegni. Erokamano. Mano nyalo bedo matek. Yes. Ka dipo ni ok ikori maber mar fuono weche mawuok kuome. Yes. To ka in kod ikruok manyangafu to bedo gima yot machalo mana oula mamuol. Erokamano ahinya. Migosi Seth nitiere ng'at ma neni kawuono ni to penje ni to Seth Olo Mbaka olal kanye kapok wadhi kuma ilale sigandi nochakore kar kanye jadong. Erokamano migosi Aaron. Siganda mar fwambo ochakore chutho ka antiere e mbalariany mar Nairobi. Ka antiere e mbalariany mar Nairobi chakre higana mar 2. Mano emana chake weche mag fwambo. Yes. Kano kawa kaka jopuonjre mane nyalo bedo kod lonye twak gi rowere. Omiyo ne wachako kod wang' jowi moro mane iluongo ni Family TV. Bang'e kasto wadhi KBC. Koro kanyo endo ni kawa wuok e college to wadhi chiwo content e yore mag twak ahinya gi rowere mopogore e gwenge ma pacho kae. Makaide kama koro donjo mari madonje migawo mar fwambo kod keyo nochakore wuon. Kanye mane adonje e weche mag fwambo. Yes. Kane sekendia e University of Nairobi. Ng'ato nyalo gombo ng'eyo ni seche mane migosi Seth ne dongo mochako primary dhano ka dongo to wacho ni nda bedo japuonj, nda bedo daktari, nda bedo ng'ama kamari. Seth ne nda bedo ng'awa? Ka adongo kendo ka somo ne ang'eyo na abro bedo okil. Kata jonyuol na gi jopuonj. Yes. Nong'eyo ne abro bedo okil kama loka. Kamano. Maka duoko nowuok mar Kenya Certificate of Secondary Education. To course mana dhi timo University of Nairobi ne en law. Bang'e kasechopo. Yes. To paro nolokore kendo ne nitiere thuolo mar loko course. Kanye mane koro achaka loko course awuok e migawo mar law kaduogo e migawo mar Faculty of Arts mondo concentrate communication. En gima tek ahinya migosi Seth mondo mi ng'ato we course machalo kaka mar okil bedo okil nikech gin kuond ma ji duto te gombo no chopi to mari ni bedo ma tek winjo matin nikech ikalo penj moluongi. Thoth ji ok dhi timo gima dwaro nero nikech ok okalo penj mondo miluonge. In ikalo penj inyalo dhi timo chike tiwe mok timo chike. Gimomiyo lokruok mar chalo kamano nobet. Yes. Ne ok en ni dwaro mara kata mana ero mara. To ne en kwayo manoketna gi kwarwa. Yes. Ma niluongo ni James Mbaka. Kano winjo ni nyakware mokwongo dhi e mbalariany. Yes. Kendo mokwongo kawuok e gweng' ma antie dhi e mbalariany to dhi timo weche mag okil kama loka. Yes. To nodagi moumo iye piny. Nang'o? Nowacho ni kaluwore kod dongo mare thoth okinde nyalo siro bura makare kendo nitiere okinde ma samoro nyalo siro bura ma ok ni kare. To nikech weche mag chik kaachiel kod chenro miluwe chik gima ok ni kare inyalo kaw ni en adieri kata en kod ratiro mar chik. Koro noneno ni mago gin weche go eko mag mahati. Mano neno ni ok ber ne kaluwore kod bedo ni en ja Kristo motegno. Nyakware maduong' kik bede kama oneno ka gima mahati moro nyalo biro betie. Mane gima ne ochande. Ok nyakware maduong'. Yes. To nyakware mokwongo. Nyakware mokwongo dhi mbalariany. Okay. Koro mano noneno ka ne tekne. Okelo penjo moro jatelo ni ndar sani ni higni adiwa nyaka ne kawo okang' no. Nyaka na akaw okang' no endo koro dhi higni 22. 22. Yes. Higni 22 bang'e king'iyo ngimani bende chieng' moro misacho ne yawa kara no kuno ga chikite gima koro ne wacho na chande kata yuaga ng'e ni mar na dhi abed jafo ag'ene okil kama loka koso kama intiere ber kodi ineno ka iseyudo gimoro mane nyalo dwaro mokinin kinyalo yuaga ng'e. Kama
agike sani Yes. ok anyal yuoga ng'e kendo anyalo wacho ni en kaka ng'ama ng'ongo by then nong'eyo gima nodwaro kendo samoro noneno gimoro mane ok anyal neno. Mano kende ok okang' mane otama. Bang' kasea e mbalariany to kapok nayudo tich ago orak matin kapuonjo. Ma thoth ji to ng'eyo na japuonj by professional training. To mano ok en. Napuonjo nikech ne an gi the ability ni nanyalo articulate myself. Koro apuonjo for about 1 year. Bang'e oloko ni koro ok odwar napuonji. Then achako manyo tich. Ka apply kaka nomon. Ang'o mogoli ne puonj moskum ng'adi? Ang'o mi puonj be koro ne kwaro ok dwa? Ne koro neno ni puonjo kaka napuonjo cha napuonjo yo mar kojolo. Kendo napuonjo e school mantiere e gweng'wa. Then in school mar Seventh Day Adventist. Koro nowacho ni nyakwara kata obedo ni ne isetieko to ma ok e gima nonego itim. Koro adwa ni mondo ichak manyo tich. Then sirikal nondiko nogolo advertisement mar jo kama ne dhi tiyo e Ministry mar Interior, Department mar National Security Intelligence. Ma apply, ma bedo shortlisted, ma dhi for interview, ma oluonga for orientation, mo chako training. 2 weeks down the line, ochako loko pache. Ni ok odwa na ti e migawo mar okwach kich. Ogoli e lo, ochike, bedo kil kamaloka, ibiro ka koro japuonj, iwuok kar kaeri, idhi bedo okwach kich kendo koro golika. Ogola kanyo. By then, Minister mar Internal Security ne en Kiraitu Murungi. Kosegola kanyo, taduogo dala. Then abedo 2 weeks. To bang' jumbe 2 to chak nyakalondo moro mar dholuo e Nyanza kaendi. Mane nyakalondo mar adek ka wakawo mar sirikal mar KBC ka achiel kod mar Royal Media ma en Ramogi. Then kano chak station no to gi advertise. Then while oro application. Then from there ne an achiel kuom jok mano kaw mondo mi odhi ochak chenro mag keto nyakalondo no e kare mondo chak Fuambo gweng'. Mane nyakalondo mane? Mano ne Radio Lake Victoria, mane en nyakalondo mane tiye bwo riwruok ma ok mar piny owacho ma osienala mano ng'ere kaka Friends of Lake Victoria. Bende nitie chieng' moro mane idwa paro ne yawa ka irito koro nego kika chikita gima koro wacho to nikech ogoli okil kamaloka na achiel kuom maber iweyo ibiro somo arts idhi chopo kamida bedo japuonj kendo chake doge NIS gin gik ma kizungu nyalo ni lucrative jobs to ni weyo gite ni nena gigeno ni oyo kuma kwaro dana dhi ne abro chomo nyaka chop kuma ber koso be chiemo ni dwa tamuri kata wacho ni yawa kare dwa na tim mane nyithindo masani bolo lwetgi ne ok adwa tamora to ne an gi jur matin ni ang'o miyo oramo ni gimo dwaro ni ema nyaka tim. Koro sama koro naduogo mondo mi koro achak practice e media industry to noyudo kosenindo. Koro ne onge any other resistance. And mane kaka na change makoro achako beda practitioner e media industry. Manyingi mobedo maduong' kendo ni en gima en okoneno. En okoneno. Moskumano. Seche ma gikar kanye miwe family tich motiyo family chande nikech ng'ato nyalo paro ni ka koro ni dwani mondo bidonje Fuambo then apply family kwa chande mopogore koda ka gimanyo tich e Radio Lake Victoria makoro nochako niri kana aweyo family makoro apply sama na apply mokwongo ageno ni ipenja ni kawe familia mara ka apply family media natiyo godo kana student koro ne wachalo interns ni kawa for content generation. Koro kane wan e school to ne gibiro to timno audition. Kose timno audition to wabedo seconded Family TV. By that time japuonjna maduong' mane propagate mane spearhead ne the current CS mar Internal Security Dr. Fred Matiang'i. Yes, mane japuonjo maduong'. Mano o spearhead no connect students ge different media houses. Koro nitie joka no dhi NTV, by that time ne Nation Media Group, nitie joka no dhi KTN, nitie joka no dhi KBC to kod Family TV. Ma in Fred Matiang'i mwangi machigni ni chako ng'e chon. Fred Matiang'i ang'eyo kaka japuonjna from first year nyaka 4th year. Chenro mari mar Kuku Mar Wach migosi Seth Olombaka wacho ni Haron en nok bedo koda gi lek mar bedo ja Fuambo kata kamano sama losi kod niri en achiel kuom nyinge geko mako taj e Kenya kairo kata mana gwenge makaluo kende to dhano nyaka chung maling thi mapenji ni to mano ng'a maloso niri migosi Seth
king'iyo fwambo maru chande donjo kore fwambo safar mari mar fwambo nobedo machal nadi kapok wadhi kode ng'iyo fwambo machien kaya chande to kod masani chalre koso pogruok nitiere chak na safar mari jaduong'. Nitie pogruok maduong'. Mokwongo tik gima nyaka wang'e ni kane wachako fwambo especially a vernacular stations radio mawuoyo gi dholuo ne en gima koka ne chakore nikech KBC ne nitiere to time manomiyo dholuo as a segment ne en gimoro 45 minutes dakika 45 odiochieng' kodiochieng'. Then ka Royal Media ochako Ramogi to gichako Ramogi immediately after election mar 2002. So 2003 koka Ramogi ochako tich. Oyudo ka unu chako karang'o? Oyudo kamano pod an e college. Okay. To kogik 2002 okay. I graduate. Yes. Then koro Radio Lake Victoria waduogo chako tich kaendi in 2005 December. King'iyo fwambo machien kata chande to kod fwambo machane nieri pogruok mane mineno ka nitiere ahinya? Pogruok mantie mokwongo en ni jofwambo ne nok ma inyalo yudo ni thoth nyakalondo kata ute mag fwambo ne samoro thoro tiyo kod jopuonje mag sekondar mapuonjo English kata literature mondo mi obed negi kaka stringers maka ng'ato gimoro giwinjo notimore Kisumu kama to gigocho ne japuonj no gitone ni dhi manywa ne wach makama. Koro iyudo ni thoth joka ne nitiere e yore mag fwambo ne ginok kendo ne gin mana ji minyalo kwana ahinya joka ne nitie mane nyalo yudore ne gin jondik gaset. To jofwambo mag radio kata jofwambo mag TV ne onge. Ma wan kane wachako tinyalo yudo ni the whole of Nyanza region, Luo Nyanza, ne wan mana gi report achiel e field mane cover the whole of Luo Nyanza. Yes. Kendo yudo ni stoche kata mana sigend gi weche mane wuok e kor gwenge ne ibolo chien. Makata kindiko story ni miyo moro gima kama otimo Manyata kata jokuoge omonjo gweng' moro e Nyalenda kata gimoro otimore Korowe to ne nyalo kawo ndalo 3 kata 4 kawach ni pok owuok e yamo kata kawach ni pok nondike gazet. Omiyo ndalo no mane wachako ne yudo ni thoth ute mag fwambo ne thoro menyo matut kendo ahinya weche madito matimore Nairobi, matimore Mombasa kata matimore e piny owacho. To gika ne timore e kor gwenge ne onge. Omiyo mana en achiel kuom gima ne nitie. Masani eri koro ber molo chien kata chande. Sani ber nikech gimoro amora motimore e tok chiel ing'eyo gi piny mangima. Nikech ute mag fwambo nitie, jofwambo bende sani okere e kor gwenge minyalo yudo ni sub county ka sub county kata county ka county nigi jofwambo. Kidhi Homa Bay County, jofwambo pongo. Kidhi Migori, jofwambo pongo. Ka in Siaya, jofwambo pongo. Ka in Kisii kata Nyamira, jofwambo pongo. Kibiro Kisumu ka dag jofwambo. Koro miyo gika timore e kor gwenge yudo thuolo malach e ute mag fwambo weche. Koro mano kelo okang' mar adek ni koro oganda ni kod ng'eyo mathoth e gika timore gi gima onego timre to gi kaka onego timgi. Koro mago gin pogruok mantie kind fwambo masani gi fwambo machon. Sama ni donje media ne nitiere ndiko, ne nitiere TV kata wang' liech, ne nitiere nyakalondo. Ang'o mondo Yiero nyakalondo? Mak mano kanyero live chenro mari mar Kuku Mar Wach migosi Seth Olo Mbaka. Beni ng'eyo ni e kalo 2 to kod 2 ne gin jogo eko mano sechako donjo. Wach ni mar fwambo mano kotieko skul mare to chomo wach mar fwambo tero. Sego kang' mochopo kar kanye bendo nyalo ng'iyo chien mokone magi mairi en berniri mar fwambo lo chutho. Ang'o meno bire nyakalondo koweyo wang' liech kachiel to koda kagi ndiko. Mbele mar fwambo chal nadi weche mag Yiero. Seche moro jofwambo wachaga ni moko mach ndalo mag Yiero to seche moko bendo wacho jofwambo moko ema nyalo simo ndalo mag Yiero. Ang'o monyalo nyiso jogeko magin jogeko ma jofwambo kachiel kod in janeno mar Lolwe TV mar mondo mi ing'e tich mar fwambo nyiri. Asto bende kwayo mang'e ni in godo bende nitiere chunya kar kaeri ongeknwa matin kaka niluongo an Seth Olo Mbaka. Bang' nyiri machok kende telo mariyo mar chenro mari mar Kuku Mar Wach.
Chiel kachiel chendo mari mar kuku mar wach Lolwe TV gini en maro igni moinga parto kod wiye watime pile ka pile ke jotelo mopogore opogore governors wasekelo kari senators wasekelo kari jolony mopogore opogore kawuono ni wagomba kod achiel kuom jofuambo gi koma tene senior journalist migosi Seth Olomba ka CEO mar Ndalo FM kendo japuonj mar jofuambo. King'iyo ne nitiere thuolo mar dhi bede wang' lech jogo ne nitiere thuolo ne bede mar dhi bede nyakalondo kachiel koda ka gindiko ang'o ma Yiero nyakalondo mokwongo tik-tik television stations mane nitie kindego ne gin ang'wen. Ne wantiere kod KBC, ne wantiere kod KTN, ne nitiere Citizen, kasto ne nitiere Family TV. Mage mane nitiere e sechego. To king'iyo mos, Citizen TV ne pod thembo nikech mane kane gichako makata news margi ne gitimo ga saa 2 gikwongo gichiwo thuolo ne jo saa 1 jok mane ni kod lony mathoth kaka KTN gi KBC timo saa 1 kaso gin kwa gitimo saa 2 mano mar Kiswahili. Kogik English ma en saa 3 girito tok saa 3 ne gitimo saa 4. Koro yudo ni ne onge thuolo malach mane joka no wuok e tiegruok kata joka no se tieko sombgi ne nyalo dhi e television stations. Then true ndiko ne onge chudo. Ne en tich machalo tich mar masambla. Mathoth joka ni tiyo godo e kor gwenge ne gin correspondence. Masamoro ichuli per story use kata ichuli kaluwore kod story mongi kwan wach. Iwacho ni kindiko to story chiwo kadho kata mana words kata weche 300 to mano dhi kama masambla. To bende koti kode jasa safila to mano ok chuli. Koro yudo ni kanyo bende thuolo ne onge malach. Koro radio stations emane koka open up. Then ne nitiere thuolo to ne nitiere some mentality kata belief ni kasea university to kanyal dhi na lendo gi dholuo. Mano ne na challenge ne joka ne wachako go to kata joka ne ng'iyo ne to kare ka ng'ane no dhi university motieko ang'o miyo chako dhi olendo gi kairi chal kaga ma ji ok osome ni kawo ni mano teka ni inyalo wacho dholuo ogoli e nyabende inyalo biro lendo mano was not the case. Koro yudo ni mago were the opportunities mane ne nitiere kaso ne gin very lucrative. Two, gimomiyo na kawo mano luwore gi nature mar training na. Ne ok abedo trained as a print journalist kendo ne ok abedo trained kaka ja television but I was more of a radio man. Koro no chuno ni nyaka adhi mane e radio. Then gima nochako miyo abedo gi geno ne en ni kana donje this radio station ne ok adonjo as an employee mar Radio Lake Victoria to nadonjo as an employee mar Friends of Lake Victoria mane en a non-governmental organization. So my employer ne en Osienala. But now we were seconded to radio because ne gidwa tiyo gi radio as a tool mar communication mane gi disseminate godo information mag research magitimo. Koro being ni we were graduates ne wanyalo bedo gi ability to communicate better to people in a language magiwinjo. Koro mano miyo adonjo Osienala. Odhikele penjo mar pogruok mar jogi kuma nitiere e ute mag fwambo to kod keyo to gionge koda ka gi tiegruok manyalo wacho ni formal education in terms weche mag journalism ni to bende gisebero media koso podi kapok abire manero ka ing'iyo fwambo nero manitimi ni ng'at mose dhi yiero gi kuma thoth ahinya kiwacho ni chako e 2002 manyiso ni 2002 nokitayo yiero nokifwambo but fwambo 2007 17 kod sani eri bende pod nitiere. Ka ing'iyo gige kuma osebede ka time ndalo gi mag yiero kuonde mage ma jofwambo osebedo ka dhiye kare adhi leri mano. Ka iwacho wach mar election coverage anyalo wacho na chako higa mar 2005 because ne nitiere constitutional referendum mar rabolo gi machunga. Mano was the big thing and actually mane gimogola oko. Yiero mar 2005 emomiya abeda brand kaluwore gi kod kaka ne wakava gine referendum election mar 2005. Koro kaa ne yudo ni mokwongo ne nitiere weche mane oko chuna ahinya. Dhano ne nyalo wuoyo kata ne nyalo report gi wach ma samoro nyalo kelo athuye, nyalo kelo akweda kata nyalo kelo koko e kind jomoko. Mane momi neno ka referendum mar 2005 nokelo pogruok maduong' e piny owacho. Ma piny no barore. Ma the
former Prime Minister Raila Odinga gi timbe mane ne nitiere a no team oting'o nyaka the current president Uhuru Muigai Kenyatta no gole piny owacho nikech kaka gik moko nobet. Tinyalo yudo ni pogruok no nobedo kaluwore kod okenge mano kawo kod ute mag fwambo weche. Omiyo ji ne fwambo to ne gifwambo ni gin gidwa ni mondo mi mokwongo gin ema gitel e golo weche kata gin ema gitel e baro weche, breaking news. Koro ne nitiere kaka jofwambo ne ok osetiegi kaka ginyalo fwambo e kama pogruok nitie paro kata pogruok e kind oganda. Koro mano nobedo kamano. Bang'e no to ne nitiere anyalo luongo gi ni development partners ahinya ahinya UNDP. Kane gisetimo survey ma gineno ni that referendum campaign ne nyalo miyo Kenya odonje tabu mar tungni, to ne gichako identify strategic journalists. Kendo kaendi mane gikawo journalists mane tiyo e vernacular radio station. Koro ne gikawo jo Radio Lake Victoria, gikawo Radio Mangelete, gikawo Mangelete Ukambani. Okay. By then Mano was the only community radio station in Kenya. Kara Mangelete duong. Koro gikawo Mangelete, Radio Lake Victoria, gikawo KBC, kaso kendo gichak gikawo jo Royal Media Ramogi, the other vernacular stations mantiere within umbrella man Royal Media. Then ochak miyowa training, and it was a structured training manitimo Nakuru. Watime for about 3 weeks. Kanyo eno ni puonjowa conflict sensitive journalism, kanyo ni puonjowa election coverage and reporting, kanyo ni puonjo ji media ethics and law, logging code of conduct. In fact, the current code of conduct masani obedo developed from that particular meeting no. Yes. Okay. Koro iyudo ni kajine dhi e yiero mar 2007, yes, nitie journalists manosetiegi kaka ginyalo fwambo e kinde mag yiero ma ok gikelo tungni kata kweda mag dhoudi. Lakini mano ne ok oromo. Emomiyo ineno kaka ne ji odhi, ne ji obedo ni tungni ne nitie kendo media en achiel kuom migepe mano o accelerate tungni ne. Koro iyudo ni most journalists gi reporters gi editors ne ok nyal handle conflict sensitive reporting because it was almost gima nyien. Koro yudo ni ka ng'ato dhi report kata ka gidhi report ir jo PNU to gi ODM kar mondo giwach kata ni a presidential candidate Mwai Kibaki to giwacho ni ja PNU ma Mwai Kibaki ja machunga ma Raila ntiri pogruok e gik mokariyo gi koro yudo ni weche mane jofwambo tiyo godo ne accelerator tuwe kaachiel kod akwede mag dhoudi. Ka jokuoge mag dhok owuok Kericho kata neighboring countries mag Kisumu odhi okwalo Nyakach, kar mondo gi report ni jokuoge mag dhok adek ne omaki kata onegi kodhi kwalo dho jo Nyakach, to gin giwacho ni jo PNU mowuok Kericho obiro monjo jo ODM mantiere gi Wakaluo. Yes. Koro eno kamano medo nyaya kweda. Kaso tulo nodhi owuok bang' 2007 general election. Bende nitiere gima jofwambo nosomo rieko moro amora kopogore kod tok 2007 miwuono nyalo wacho ni oyo tiere gima samoro notimore marach nikech uji matin nikende mano tiegu ji mathoth ni pod ok otiegi. Bende nitie gima ne jofwambo nofwenyo kata nosomo? Yes. Kawuok kaluwore gi koko manobedo 2007 jofwambo nosomo ni fwambo chalo pala ma nyakonde riyo onyalo ng'adi gi either sides. And mano mi ineno ka koro most media houses nochako bedo cautious ka gitimo live broadcast kata live transmission. Koro ne gichako neno ni if we are doing live to we must delay mondo wa edit out gigar not necessary manyalo kela thua. Two, the government through the Ministry of Information and Communication by then nobedo piny mo enact new laws mane koro dhi chako regulate media industry. Chon Media Council miwinjo ni ne en organization moro mane thimba ne en gima ji volunteers moko emowuok ni wan jo Media Council moko nitie ne media owners. So there was no legislative framework manoloso these particular institutions mane nyalo spearhead kendo manage weche mag media. Amor ni ne intiere chien kata chande kendo pod intiere sanere migosi sedho kendo penjo moro ka ing'iyo fwambo kod keyo makawuono neri kaka ncha ne dhano ng'iyo weche mag nominations kaka no yiero motimore kod pokara 17 to kod sanere mwadhi e yiero neri.
ang'o gini mineno ka jofwambo ok tim maber monego loki, to kara kanye ma gitimo maber monego kete maino? Mokwongo tik achiel kuom gigo ma jofwambo pod ok otimo maber kaka onego bedi, anyalo wacho ni ok gitim maber, to pok gichope okang' ma onego bed ni gichope, en nono adieri mag wach ma gin fact checking. Inyalo yudo ni wach nyalo wuok e sani endi ma weche mag mbui gi social media ng'eny ni, ng'ata sani is a journalist. Ng'ato bet kama nitie political rally to omako picha gi sime to ore social media platform. Then nitie journalist makoro nyalo kawo ma ok gi verify, ma ok gi check the facts and the information, kaso gichako broadcast. Koro yudo ni jofwambo pok okawo okang' makare kendo duto manyalore mar nono weche magilando, kata weche magindiko, kata weche maginyise TV. Koro mano pod nitiere ng'ikruok. Mar ariyo, thoth jofwambo, especially joka nie kor gwenge, pod onge gi enough capacity mondo mi gi dissect issues mantiere. Ginyalo yudo ni sani wach mar devolution okelo governance closer to people. Koro ene a village level. Tiyudo ni jofwambo mantiere kanyo at that level samoro ok nyal comprehend kata mana role mar governor, role mar county MP, role mar MP to gi role mar MCA. Koro sama ng'ato choko weche manyien, tinyalo yudo ni ng'ato choko weche manyien ka tabu mar yo nitie kor gweng', to tabu mar yo ni oluwo ewi governor kata oluwo ewi women rep, ni an women rep wani pok aneno gima timonwa to yo ma kama ok kalre. Koro yudo ni jofwambo pod onge gi enough capacity mondo mi gi dissect issues kaka manen koso capacity migo Seth koso ng'eyo kama iteri seyo, nikech ka ndara rach to nego bed nitiere jatelo moro minyalo penj ne donge. Wayiere kod nyakanya mondo bed ni koro ng'eyo ni en jatelo ni en ng'awa, en tich mar woman rep, en tich mar MCA koso en tich mar governor. Koso mane momiyo wacho ni gi koso ng'eyo nekech inyalo yudo ni an ordinary person bro complain ni yo rach. To an ordinary person with all due respect nyalo wacho ni wan mbunge wani pok waneno gimotimonwa. To samoro yono ok en yo mar mbunge. Koro kaka jafwambo emonego bed ni atimo fact checking mondo ang'e ni to wach miwacho ni does the buck stop with the MP, also does the buck stop with the county government, also and national government through Kenya National Highways Authority. Koro ka jafwambo mong'ith biro ng'eyo ni okay, mae ywak mar jopiny, wach ni onego akete kama. To ka jafwambo ma ok nigi lony kendo ng'ith e yore mag fwambo, ibiro yudo ni en kako choko wach chae, kako lose, kendo kako ore mondo lande, kata mondo ndike, kata mondo nyise e TV. Koro mano e achiel kuom ng'ikruok ma wacho ni nyaka sani jofwambo pok oikore maber mar dissect weche mantiere kor gwenge, nikech thoth gik moko odhi e kor gwenge. Ma bende jomoko nyalo kelo seyo ni rikum. Ang'e ni kapok abiro mondo mi ati kata mani station mari nyaka bena setiegora. But jomoko be chak do penjo ni kare kanye ma media owners ubire mar mondo mi uchak udo utero jogi e tiegruok moro makende. No ka haron ndiko teno kaka montiere machacho haron matin. Ere kamu beno donje mar mondo mi idogi bendi tera refresher courses moko kendo. Mano kare nitiere pogruok ma onego dhano ng'e. Ni nitiere jalendo gi jafwambo. Jalendo en ng'ama chwalo weche moselosi gi jafwambo. Koro anyalo bedo ni ok an jafwambo, tanyalo lendo. Anyalo bedo a presenter. To information ma present en gima oselosi kendo chungi osemiyi wach ma in koro chwale. In maendi emidhi lando nikech samoro duondi ber, samoro ing'e wuoyo. Iwinjo? To samoro jafwambo mano ndiko moloso gini, samoro en radwal kuom chwech. Or samoro en ng'ama ok nen malong'o to ng'e ndiko kendo ng'e loso. Koro mokwongo tik jogi masani wan godo e ute mag fwambo weche gin iluongo gi ni media practitioners. Kaendi ema jolendo gi nyalo bede, kendo kaendi ema ji nyiero kata jolong wach timo bede. To nikech chik mar Kenya nowacho ni nikech gi participate as media practitioners inyalo migi some basic training. And basic training on media owners to gi media council osedonjo in agreement ma itime for free. Masani koro dhi kod mbele. Ng'amo yie ni odwano tiege imiye some basic training on media ethics to gi code of conduct
mondo mi oneni kata ka en jalendo to dhoge ok onego opusre owach achiel ariyo adek. Kaka japuonj ng'ama osebudho ahinya king'iyo kaka ne ute mag fwambo nong'iyo weche mag yiero, and ahinya ahinya adwa nagoli malo to ketnago piny ka, reto ma piny ka iri, TV ma piny kar ka gigi inyalo ketogi e scorecard mar adi kind 0 nyaka 10? Sani endi kind 0 nyaka 10 anyalo miyogi 6 ewi 10. Kanyi mane gitimo mondo imedo gi 4 go? Gimomona medo gi 4 mokwongo tik mana kaka wacho cha, pok gidhi an extra mile mar interrogate information ma josiasa miyogi, kendo pok gidhi an extra mile mar loso information monego gimi ang'o jopiny. Nikech jasiasa nyalo bedo ni ng'ato dwa chung' gavana, to biro nyisi gima ok onego bed notim kata gima ok onyal timo, giming'eyo maber ni national government ema nyalo timo. Koro ka jasiasa wacho kamano ni an kadonjo e tich to odiochienge 100 mokwongo biro bedo ni asegero stadium, or biro bedo ni asegero chiro, tipenjori ni ka ng'ani koka dhi kawo ofis dwe mar aboro to kosekawo ofis, budget modhi yudo kachacha en ne ok oloso, kendo ok en privy kata ok ong'eyo ni to budget ni owacho ni financial year mar 2022-2023 ni 1, 2, 3 mane midhi losi, to osingo ni gima ok olose budget. Kaka jafwambo onego bed ni aketo ng'ani rameny mondo anyise ni to kiwacho ni dhi timo 1, 2, 3 idhi yudo pesa ni kanye, to chenro mane mar dongruok mantie ming'eyo ni oselosi, mane otimne public participation, mosebedo approved, mobedo budgeted for, midhi implement. Kidonji ofis kaka ka in governor, to ok inyal dhi donji ofis tibiro gi magi, idhi kuongo implement gimi yudo kanye. Mane yudo kati chande. Koro toke no eminyalo chako kelo ywa manifesto, but ok inyal change budget. Director mar Dan nyisa ni nyaka watieke, to agni pod met agero na biro kwa chieng' moro machielo dogi dwego kodwa baka kendo kapok watieko nitiere gimoro ma uloso saniri mar keto twak mag governor, joma chung' governor, senators kata kod women rep. Inyalo wache matin? Yes, anyalo wacho ni kaluwore gi kaka nyisi ni weche mag fwambo sea mabor, Media Council of Kenya masani endi en parastatal ma obedo domicile e Ministry mar Information and Technology. Gi ute mag fwambo weche mawuok e kor gwenge e piny Kenya te loso twak machiel kachiel ma ibiro ket jochung' adek, governors, county member of parliament miluongo ni woman representative to kod senators e orindi maliet, kendo ikelo gi kanyakla mondo mi giyang' kendo giler ne ji ni ang'o gang'o ma gidwa timo, to ang'o gang'o momiyo gichung' kata ang'o gang'o momiyo giloko paro. Koro maendi en gima biro timore e Kenya mangima, nitie kuonde mosetimore e Nyanza region waka obiro timore dwe mar 6 kaendi, chakre tarik 26 nyaka tarik 30 twak makamano biro bedo. To gima duong' madwa hero nyiso oganda wa duto ni twagni idhi time e radio te mag vernacular, yani nyakalondo duto mag dholuo kaachiel kod televisions 2 ma wan godo mag dholuo, ma en Lolwe TV kaachiel kod Ramogi. Koro kamoro amora ma intiere ikri mar twak gi governor ni madwa jachung' mar governor, jachung' mar women representative kata county MP kaachiel kod senator mari. Obiro timore Siaya, obiro timore Kisumu, obiro timore Migori, mondo mi wagogi. Be wadhi neno Seth Olumbaka kata twagni iri? Definitely. Yes. Sani endi jok ma osewal mawiye mabiro tayo twak makamaendi mokwongo enin Aaron John, antiere kanyo Seth Olumbaka kaachiel kod nyadendi Jaelieta mar Ramogi TV. Koro twak makamaendi wabiro tayo kendo wabiro kelo achiel kachiel ne joka nyaka. Ne wawinji nwabedo gi dwaro mar bede fwambo. Nitiere jomoko bende winjowa sani bende onego bed gi dwaro mar bede fwambo. Future mar fwambo migosi Seth Olumbaka. Be pod ober nyathi mane skul sani nyalo nyiso ni abisom fwambo gi chir koso owere godo kaka kwaru no kweri ni we wach mar okil. Erokamano Aaron. Future mar fwambo kendo oloth Ndalo mabiro. To gima nyaka ng'ata manyalo bedo kod dwaro makamano ng'e ni fwambo koro sani roj
en gima evolve. Yes. Opogore gi kalam gotas tindiko to wuok e gazet machon cha. Sani endi kero o evolve kendo sani iluongo ni multimedia dynamics. Nitiere fwambe yore mag mbui, nitiere jo gazet ma bende sani koro medo gi online, nitiere jo TV ma bende sani osemedore kendo gidhi medore mathoth. To wach maduong' en ni in the next 3 years, mana kaka TV stations nodhi digital, radio stations bende biro dhi digital. Omiyo kuom radio 142 ma wan godo e Kenya sani, wabiro bedo gi radios chiegni 1,000. Yes. Koro radio biro bedo radio ka radio gi rogo mare. Ka en radio mar jopur, ka en radio mar jokwath, ka en radio mar jopith, ka en radio mar jonam, ka en radio mar johala, kata radio mar josiasa. Koro mano e kama wachomo, momiyo wacho ni kinde mabiro neno ni loth kendo miyo ne jofwambo. Ami thuolo mar timonwa gima ng'ene ng'ata paro e wiye ni to migosi Adolo Mbaka be nyalo ngeko somo bari matin. En gima nomako piny jaduong' king'iyo kamera ni tir. Erokamano. En morna ni gino nomako piny. Yes. To en morna moloyo ni kamoro amora mowachokore kaka jofwambo to nyaka yud ji 4-5 manyisa ni nadonje fwambo nekech in kata nawinji e kinde makama nyaka nawe lendo. Nyaka sani endi koro chiegni gin higni madhi 8-9. Tiyudo ni kamoro amora midhiye ng'ato biro wacho ni nawinji kata nadonje weche mag fwambo nekech in. Koro mano be anyalo ngeko matin giyiena. Nachako kaka pile ni magi e moko kuom weche manyien ma wan godo e lak sechegi. Mokwongo wan kod weche manyien e yo mogor. Bang'e katieko kata kasesomo story katieko ni mano ema kela giko weche manyien e lak sechegi kane okelni kod an Seth Olo Mbaka. Wach mari mogik jaduong' minyalo wacho king'iyo kamera ni tir. Wach na mogik en ni amor gi okenge ma jofwambo kawo kendo amor gi okang' ma thoth jofwambo dongo kawuok bedo jafwambo to bedo ute mag fwambo. Omiyo mane achiel kuom okenge manyalo kelo dongruok ne oganda ni as practitioners we can also be honest. Erokamano. Good luck. Erokamano. Asante sana. Erokamano bene nikech simulo ngia mag ji mathoth mokalo kendo puonjo ji mathoth. Med dhi godo mbele. Asante sana. Joriti makawuono ero kanyalo wacho mathoth mokalo kanyero nyinga en Haron Otieno. Wachako dogo time kendo chieng' machieng' nikech ng'ia ni ng'awa makiny no bede chendo ni eri. Bedo Otieno maber.